Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaore Nyakwar Mogajuang kendo machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto gikone to goyo chape oboke ma pacho ka welo mar jakom manyien mar duol mar IEBC kod commissioners mag duolno. Odielo buche mamalo ne osepodho wach mar chamo muma mar apisi ka bende jakom manyien mar IEBC kaachiel kod commissioners mag duolno koro biro chamo muma mondo mi gichak tiyo tich ayanga ne oganda jo Kenya. Ma biro bang' ka kweth mag joyal buche adek ne wito oko bura mayande ne omaki doho ma bende ne kwedo welo mar Erastus Ethekon kaka jakom mar duolno kaachiel kod commissioners auchiel moko mag duolno. Jang'ad bura Roslyn Aburili, John Chigiti kod Bahati Mwamuye nyo ng'ado ni burano ma bende ne omaki gi Kelvin Royo Mondi kaachiel kod Boniface Mwengi ne onge kod thoche ma bende ne nyalo miyo ichungo chenro machalo kamano ka bende jakom manyien mar IEBC no gi commissioners auchiel mag duolno kori geno mar biro chamo mar apisi sa saya nyasa bende biro chwoe kom gi ogai mar odial buche Mathurka Martha Koome. In order to enable Wanjiko secure and determine the form of governance of our country, the IEBC commissioners who will have the privilege